composition. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moheo jokuny mula 2,000 e gweng' ma Makalda Kanyarwanda koro ndikore e bwo okumba mar thieth mano mar SHA, chenro ma bende osir kod jaket mwandu e sekta no Okech Sala ma bende osebedo ka kunyo mula e gwenge makono ne owacho ni ncha ne oyiero mar siro jokuny mulago mondo migi ndikre e okumba no mar SHA mondo migi bende gibed kod yote yudo chenro mag thieth. Atimo maendeleo kama ng'eny ni mondo umbe ukonye gimoro madwaro ka tanyiso gi chunya chiel niya mawacho na timo tabiro timo kandi ni wantiere to kendo ko biae ma serikandwa whether they get me or they neck me kuma jakom vitero 2027 emo wadhi dhiye. Jokuny mula ma bende no yudo sir makamano kod jodak makono poya ahinya jaket mwandu no kuom ne neno ni ne konyogi e ndikruok ne okumba no mar SHA. Register gi to chudo ne tamogi jomoko ne okelne the highest amount because the ground they were register ji kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA mane kela koro wacho ni ya ka investor otimo gimano wacho ne the community biro bedo mamor kech they will benefit nikech samoro jomoko ok nyal kata dhi mining ka activity motimo en mana mining. Moko kuom jodago bende wacho ni oginyal timo chudo ne okumba no kalure kod pek mar ngima. Keto ne siling 7,000 ibiro yudo ni kata yin adier king'iyo ok onyal chulo. Okene 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 to ng'ani kata kama otiye onge. Ng'ato koni ni no se register chon ok ochudi. Ng'ato no se register chon gilinga thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon to ok gichudi be na mapek mamiyo pok register chano nikech pesa na onge go manyalo register godo koro momiyo ka na ujo ni jira kauji aringo mapiyo mondo mi ambe okawa asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwa monya ka samoro hospital ka chiel gi nyithinda.